Chiegni nyakwara moge jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Maen chenro mamedo kolo ni yore mopogore opogore kamiriekni kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono ka wachako chenro mar ohala gi mwandu, wadarango siganda miyo mabedo sebedo katimo ohala kendo kisire kod kambi mano mar okumba mano mar CS Insurance Group makonye kachiel koda ka jode. Wagweng'we chenro chopo nyaka e kaunti ma Siaya ka mwarado kod Veronica Were. Veronica Were kachiel koda ka wuon pare mabende en jaode. Gisebedo ka gitimo ohala mano mar Phantom Auto Spares. Ka iuse spares mopogore opogore, mago mag apiko. Apiko en ohala mitimo e counties mopogore opogore e county ma Kaluo. Siaya en achiel kuomgi. Kawuono oleronwa maling'ling e kit ohala motimo. Nochake e yo machal nade. To mor mane ma intiere godo kaka miyo matimo ohala kod jaode. Pek nitiere kanye. Achiedh nade mage mokale. Ang'o madhire pile ka pile mondo chiew kotimo ohala ni e county ma Siaya. Taenye e boma ma Siaya. Veronica Were ema chakonwa chenro mar ohala gi mwandu kowuok e kaunti ma Siaya. Erokamano, an iluonga ni Veronica Uma Were, anyalego, kamoro ni ka ruoth, koro anyaruoth, motedo usonga ne jaunyekra. Watimo ohala mar wauso gik pikipiki, spare parts mege pikipiki, kod oils mege mtokni kata mege pikipiki bende. Ohala ni wasetime kuom higni 6 kamae. En ohala mane wachako higa 2019 e town kamoro ni Nyadorera. Nwatime Nyadorera for like higni 2 dhene wabiro Siaya koro kuma wantiere ni. Pesa mane wachako kod ohala ni kan wadwa chake ok ne wan sure gima ne wadwa timo. Koro ne waloso this box ya kusave mar mabati ne wadhi to wawang'e welding. Gikanyo noyudo ka pod jaoda tiyo e osiptal. Nochietho hospital miluongo ni Nyambare Mission Hospital. Koro ne wakano kanyo obed siling 20, obed 50, mwayudo moro ma waneno mania kanyo malo kanyo to wagolo waketo kanyo. Ne wakane kuom muda madhi dweche 8. Kane wagole to nwayudo gimoro 180. From kanyo eka ne waparo gima dwa tim to pachwa no gik nwa spare. Ohala ma spare by the time ane wachake ne ober. Though sani bende pod ober but koro biro kod challenges mamoko. Being that ni sani koro joma time ng'eny. By then suppliers net in. Kane wachake gi wholesale wamiyo ji mwandu. Nyalo yudo ni within Siaya region wan mane wachiwo. The other suppliers ne wuok Kisumu. Koro within Siaya ne en one. Koro by then nen at least no ber. Gisani be pod ober lakini koro cash flow modok piny kech koro joma nie pap ng'eny. Challenges mane spare achiel kuom gi aparo nasewacho. Sani koro ji time mang'eny. Iyudo ni duke matindo tindo gi bendo yaw mang'eny. Koro mano bendo ose reduce kiwango ma pesa minyalo yudo per day cha nikech koro joma use ng'eny ok gigeni ni kendi. Another challenge en ni samoro apike masani wuok nitie moko ma wuok ma yudo parts gi tek. Yudo ni client dwaro kata nitie koro kama wuok sani na jita BM125 HD mondo me yud spare mare okoyot nikech en apiko mapod nyien to parts mage moko poko wuok nikech ging'eyo na apiko no pod nyien koro okiyot mondo mi okethre. Ohala ber to kendo dwaro chuny. Ka in gi chuny ma ol piyo dak itime. To koro gima inspire mondo watime pile ng'ato kaka an en marwa, en mara gi jaoda. Koro kata otek kata oyot opogre gi tij andika, opogre gi tij ng'ato. Mari nyalo biro ting'iyo area man kod shida.
then inyalo rectify yourself. To ka in tij ng'ato, ka otek samoro gik moko ok flow, e tij ng'ato yot mondo mi otimi nadi, ogoli ni tich ni kama kamae, ok wanyal endelea tiyo kodi. But koro gima motivate wa machuno ni nyaka wa show up with all those challenges, eni koro en mari en mari. Koro nyaka ibed gi chuny motegno mar ruako challenges go kaka gibiro kod ng'iyo kaka di handle gi at the same time. Lessons gino maseyude biashara ni eni nyaka ibed gi chuny. Tembe nitie, tembe gi wuok kuom jo ohala weteu, kuom clients, government. Koro nyaka ibed ng'at moikre seche te ka in e biashara ne gimoro amora manya biro ni ma is concerning your business. So you have to be ready to handle it. So far CIC nima wan go kod mar education policy, wasebedo kwa dhigo kod gi yo makare. To gima nyalo wacho ni CIC bergo, onge ng'ama ong'eyo gima kiny. Like sani ka anything can happen maybe to our business or to any one of us, we can be sure ni our children education is very much secured. They are still young, but wangeni their education is secured. Kagichopo high school, university, gin sawa kimasomo nikech CIC. Ohalo sekonyowa ko muda mwasetime no, nitie gik moko ma waseyudo yo mayot ma timo. Ingeni ka wawacho ni in ng'ano mondike tich, samoro ka tiyudo salary maru 15,000, samoro plan gigeni nyalo bedo matek nikech igo kwano kod pesa no. But gi ohala kaka marwa ni, kwang'iyo pesa momiyo wakata per day, miyo watich mayot maro pango gigewa. To so far anyalo siemo ni wan gi parcel kata malo mwaseng'iewo through ohala, wan gi jogo mwasechungo kimasomo through ohala. To pod wan gi plans mang'eny modwaro ni watim through this business. Wauso spares mege pikipiki, mege bajaja 100, kodu awacha ni mege pikipiki te. To koro gisani nitie gik moko ma koro wach kaka mege tuk bende wan go. Koro gisani siaya mega pike chal kama ng'eny. Koro sani ka nitie maybe gima ng'ato nyalo dwaro kuom tuk, wan gi tuk 200cc, 250cc. Wauso spare gite, wayudre gu kae, yudre dukwa kae. Ne ja ohala mora matimo ohala, tembe ng'eny magojo ohala. Gima da pimne ng'ata matimo biashara ma samoro chunye dwano ol, kik chunyi ol, bed mana motegno to ibed mana moikre ne loyo tembego mabiro ni e biashara, nikech ohala ber. Like kidwa chako ohala mar uso gige pikipiki, nyaka identify area midwa time biashara ni. Pikipiki mage mang'eny area no, nikech sani apiko biro models mopogre. Koro itimo nonro mondi ing'iyo ni model mane mang'eny area midwaro chake biashara no. Kisa ing'iyo then ing'iyo pesa, ing'iyo parts minyalo chako go. Ber mondo mi ng'ato chak kod parts magin fast moving, mondo mi kikibed kod stock mang'eny mok dhi. Koro by the time mimedo time kosudo gi these moving parts, clients biro kwai parts moko mionge gogo. Tiboneno how the demand is, then you start restocking. Duka wa iluongo wa ni Phantom Auto Spares, one Siaya opposite court. To kidwaro namba wa mar sime en 07 200
060-244 kata 0758-230-216 to Facebook inyalo manyo wabe waluongre kono Phantom Auto Spares. Winjo sigand Veronica Were kawuok e kaunti ma Siaya wadani wayud thuolo mar winjo kuom jalony osebedo kotimo ohala ni kendo sire kod kambino mano mar CIC Insurance Group. Wayudo thuolo mar bet piny kod jalony mawuok e kambino mar okumba mar CIC Insurance Group kendo kawuono wawinjo wach kawuok kuome. An nyinga en Lawrence Ochieng, an wuod Homa Bay County, Karachuonyo, dhoot miluongo ni Kanyabia. Koro CIC kata atiyo gi kambi miluongo ni CIC Insurance Group e department miluongo ni CIC Life Assurance. An tija en financial advisor. Koro kawuono wada wuoyo matin e weche mag wach mar CIC Academia. CIC Academia en kama imiye thuolo mar kano pesa chon mar school fees. En kama ichako ikori chon mondo nyathi obi osom maber. Nikech wayudo ka puonjo nyathi ok en gima yot. To wawacho ga ni ber kichako chon. Jaluno wacho ni chako chon ber. Koro wadwa ni sama nyathi osenyuol ni to ber ka ng'ato chako pangone wachne mar somo. Ok wadwa ni janyuol bet to irito nyaka sama nyathi bet maduong' ma nyaka sama koro kadho penj odhi oluonge kata odhi skul maber koka ichako angaika. Okibet gi dangni mar pa. Mano ok wadwa no bet kamano. Wadwa ni sama nyathino onyuol ni tichako pangone maisha mare kaka obiro somo. Omiyo wakelo plan miluongo ni CIC Academia mondo mi jonyuol ochak jipangago chon sama nyathi pod tin. Nikech kano pesa ok yot. Inyalo bet ni samoro ikano pesa e bank, samoro ikano e sako, samoro ikano e simu, tinya kamaro M-Shwari. To ikano to samoro dich moro wuok, ikawo pesa no titiyogo. Koro iyudo ni gikone sama nyathi cha dwa dhi e sikul, to iyudo ka koro ionge gi pesa. Omiyo wacho ni sama nyathi onyuol ni tichako keno mare ma obro dhigo e junior secondary school kata senior secondary school kata university. Gin jomage manyalo chako keno kodwa e CIC Academia. Ng'ata moseyudo nyathi owach ni chakre ja higa 18 kadhi mbele samoro oyudo nyathi chon oyiene onyalo chako keno. To kata bet ni jowetewa mabe samoro pok oyudo nyithindo, samoro en gi nyithindo mokawo tingi, ok gin nyithinde. Oyieni onyalo bedo nyathi nyaminu, nyathi owadu, nyathi wayu moro, in makoro chalo janyuol. Oyieni mondo mi ikaw ne plan mar CIC Academia ni ichak kungo chon mondo mi nyathino kobro dhi e skul mbele kocha to kichandri. En ang'o momiyo wawacho mondo mi ber kichako keno gi CIC Academia? Gimokwongo, okech ngima ok ong'ere. Kawuono in sawa, samoro ni tich ondiki, samoro timo biashachi, inyalo yudo keno ni moro matin, inyalo keto. To ngima lokore, samoro kiny ngima lokore ma ok inyal yudo pesa, ionge gi gima kisungu wacho ni income, ionge gi nweng'o. Koro inyalo yudo ka samoro nyathi cha biro thagore nikech nok ipangone maisha ne maber. Samoro inyalo yudo ni kawuono intie to kiny ionge. Mabe anyalo wacho ni e bugo ane pichano ni kiny ionge iwe nyathi kata iwe nyithindi chien. Ngima gi nyalo chalo nade ka ok ipango negi weche mag somo mapema. Koro wacho ni sama isekawo CIC Academia ni iketo ngima mar nyathino korka school fees e yo maber, koda itie koda ionge nyathino biro somo. Nikech sami keno no to nitie gimiwacho ni sum assured. Sum assured no en okete kanyo ma kopo kuom hawi marach ni janyuol onge to pesa no biro konyo nyathino korka somo. Koro
plan ni odhi kuom higni marom nade. Plan dwani mar CIC Academy ochakore higni 5 kadhi mbele. Biro luwore gi kiwango ma nyathi nitie sani, ema biro nyisi ni ikawo kungo mar higni adi. Ka nyathi osesudo mbele kucho, samoro en e grade 3 en e grade 4, koro ibiro goni kwanti nyisi ni inyalo kungo mar higni 5 kata higni 6, higni 9, higni 10, kamano kata higni 14. Koro ng'ama koko nyuolo nyathine sani en onyalo kawo kata mar higni 12 mondo mi nyathini ka biro dhi e senior secondary school to pesa ni konye modhigo nyaka e university. Garama mar somo tek nikech ok en school fees kende. Iyudo ka school fees nitie kanyo, to iyudo ka samoro nyathini kata kono somo e university kamodake nyaka imany, chiemo mochamo nyaka imiye. Ko iyudo ka jonyuol mang'eny bet gi dang'ni mar paro nikech onge mar pesa. To gini timore ok nikech samoro pesa onge kabisa, lakini nikech jowa machon kata nokiyudo plan mapema mondo mi chak pango weche mag kungo mar school fees mar nyathi. Koro nitie paro moro ma jomoko bedo gago ni kungo e insurance en mana mar joma nigi pesa mang'eny. Ok en kamano. Kungo ni inyalo chako kata 2,000 dwe ka dwe. Oyieni inyalo kungo kaluwore kod nweng'o mari. Chakore 2,000 kadhi mbele dwe ka dwe. Tinyalo kungo nang'o? Inyalo kungo dwe ka dwe, ama inyalo kungo bang' dweche 3 ma waluongo ni quarterly, ama inyalo kungo bang' dweche 6 ma waluongo ni semi-annual, kata inyalo kungo higa ka higa ma waluongo ni annual. Koro biro luwore kaka iyudo pesani. Ng'ama yude dwe ka dwe onyalo kungo e dwe ka dwe. Ja ohala, masamoro timo ohala, masamoro iyudo ga pesani kata didek e higa, kata iyudo pesani bang' dweche moko. Oyieni inyalo time bang' dweche 3 kata dweche 6 kata higa. Gima golo kuom ogandawa en ni rito ni nyaka ni nyathi kosebet maduong' koka iringo koni gi koni. Ber ki ichako chon. Ok en gima ber ka nyathi koro thagore, yudo ka samoro janyuol ne onge nikech koro school fees onge. Janyuol ni nokopango ne nyathini wach mar somo. Bahati mbaya janyuol onindo chon. Yudo ka nyithindo moko thagore nikech plan maber ne ok oketnegi mapema. To jomoko be iyudo ka nigi nweng'o to gikoso mondo ng'at manyisgi plan maber kaka ginyalo kelo. Koro iyudo ka pesa gitiyoga tiya to rumo te, ok opar gimoro ni chieng' moro nyathi biro dhi e skul wakan ne pesa. Ng'ato bong'eyo mani pesa inyalo kan mana e bank ema nyathi nyalo somo go kende. Ng'ato kong'eyo ni e okumba kae be ng'ato nyalo kane pesa ne mondo nyathi obi osom. To ber kano pesa mar somo e okumba kae e insurance ka en ni ing'iyo nyaka ngimani. Kotimore marach kuma marach ni ionge, to nyathi modong' chien ok obi thagore, obiro somo maber nikech kambi mar insurance ni koro kawo ting' mar nyathino nikech nikeno gi kambi. Koro nyathino biro somo maonge gi thagruok moro amora. To kata bende janyuol in owuon in kanyo, ibiro bedo gi kwe mar chuny nikech ing'eyo ni bang' higni 10 CIC nitie biro miya pesa, nyathi biro somo. To faida be iyudo sami kungo ni nitie gima matin miyudo e wi pesa nino imedo ni e pesa ni. Ng'ato nyalo penjore ni to schools utero pesa e sikul koso pesa ni umiyo janyuol. Koro nikech pesa ni janyuol ema kane, koro janyuol ema imiyo. Koro janyuol ema yiero sikul motere nyathi kaluwore kaka nyathi okadho penj, to gi pesa ni en kiwango mane ibiro mi janyuol. Luwore ni janyuol no kano ga pesa di e dwe ka dwe. Nikech ok tong' awach ni samoro kuom ranyisi kata kiketo siling 2,000 dwe ka dwe, samoro kochopo mbele kucho koro kinyalo wacho ni mondo mi kambi omiyi kata 200,000 higa ka higa kata 300,000 higa ka higa, ok nyal romo kaluwore gi pesa nicha. Koro nitie kwan migoni. To CIC bende wan digital nikech wan gi app mar CIC miluongo ni CIC M-Bima. CIC M-Bima app no en ema sama koro kindikori kidonjo kosepuonji gi achiel kuom jolony magwa, to en mirwaki iketi e system no
to igo system no goni kwan MP mano koro goni kwan manyisi ni idwa keto pesa ni 3,000 dwe ka dwe idwa kete mari gini 10 kitieko ni to koro kambi biro mi 1,000 pesa marom kama higa ka higa. Koro mano kwan ma MB mano goyo ma en kochopo sama idwaro pesa no to ok bi gwenyi. Jomoko bedo gi luoro ni jo insurance sami donjo to ibuoni maber to kiko ni dwaro pesa ni to koro igwenyi. Mano ok timre e CIC ka. Yen kiketo pesa ni to kochopo sama ibro dware to MB macha kwan mano goni cha emi bro yudo. To nitiere be certificate. Sami sendikori CIC ni koro ikao CIC Academia ichako keno CIC nitie certificate mene document manyiso ni ikeno gi CIC ikao plan mar higni adi nyathi mikao neno iluonge ni ng'a to gini biro rumo higa marom nade to pesa di miketo higa dwe ka dwe. Koro onyiso nyaka ni to ka plan no rumo to ibo mi pesa marom nade. Koro kanye mantie miluongo ni premium term. Premium term en higni adi midwaro kete pesa ni. Na wacho kachako ni onyalo keto higni 5 kadhi mbele kaluwore gi age mar nyathini sani kata kama nyathini osechopo some mochopo. Nyakwara moge joang wasewinjo sigana mawuok kuom ja ohala Veronica Were kachiel koda ka jalony mawuok kuom kambi mar okumba mar CIC Insurance Group. E thuolo ni yena mondo miaka oyweyo masani to kaduogo abiro kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Kana chako wuoyo kae, donge nacho ni wayantie gi anniversary? To nikech wate wan nyithinde ka, donge wanyalo chano ne gimoro? Waya ing'eyo ni wane waparo ni iga ni watim ni anniversary party kendo